Sini kaponi nitiere tudruok maber e kind talanta e kor gweng'ka to gi kuma jatugo nyalo goye gikone manyalo miye yuto. Taparo ni mane okang' manyalo goyo okang' maber ahinya ma onyalo bedo kaka pinje machalo Ingereza gini. King'iyo higa mokalo tuke mag sekondar nogo e rang'iny moro ma samoro iwacho ni chien kucho ne pod wang' gi nyadhi no pok wanene nyadhi manogoego higa mokalo. Higa mokalo mane wabedo gi tuke manoyuore ahinya manogo ne Bukungu koso nogo e Bukungu Kakamega. Maji nochopo mathoth ahinya to kanyo nyaparo ka Babu Namwagi nochako duogo paro ni koro ka wachako wayiere jotugo e iye ka mondo lose tim moro kendo koro gidhi gichuogo gimiluongo Talanta Hela ma koro gikone wayudo nyaka tim manodhi ogocho e Sekafa mamite mapok wadwaro nong'o nyithindo maraga matindo. Ng'eni kanyo wadugo yudo nyaka jotim joma goyo higni matin 17, manyago higni matin 18, manyago higni matin ne 21, 23. Koro aparo ni ne wago okang' to kata mana tim mar nyiri ne wachake kineno ka ne ochake gi timbe mag nyiri mag sekondar kwabiro kwaidho. E diere ka higni mokalo ok wasebedo kwa ntiere gi gimiluongo ni transition kata lokruok maber kiwuok e talanta ma e sekondar to kidonje kama koro wan e rang'iny mar tugo ma koro itugo gi oko ka. Taparo ni okenge mane Babu Namwagi otemo kelo ka nomiyo koro wenge wayepo ma koro gikone wadugo fwenyo ni kare inyalo law adhula ni igole gi piny kucho. Keja nyalo paro kinde mane Eric Marcelo ja sekondar kane go adhula malich ahinya. To gikone iruog neno koro Marcelo magocho nyaka sani cha kendo ma achiel kuom joma otegno ahinya Harambee Stars. To inyalo paro Blackberry Odhiambo kuma nowuok manyaka gikone ochopo. Koro ng'enyne jotugo gi king'iyo gi matut ahinya gigi chakorega gi e skunde gi. To kaponi oket mise motegno kaka koro sani CBC bobiro mar mondo miyo ng'eni oket mise motegno mar talanta. Moket gimiluongo ni political goodwill ma ok en gir siasa kende. Taparo ni wanyalo go okang' e tuke manorumo mag Kenya Secondary School gi. Ng'ama nong'e Agai kinde mokalo ne onge. Nikech Agai en school an ngina some school mar mix miluongo ni Manywanda. Manyiri gi yawuoyi wan kanyakla. Koro kanyo en mana warruok mari magoli oko. To yuto mar ji be ni piny samoro kata mana yeo wuoche minyalo kitini mondo igo adhula. Onge nikech samoro yuto mar familia nok. Mane nyalo. Kinde cha nwachulo pesa matin e higa ne 12,000 higa. To samoro wuoche kata sweta masi. To inyalo paro ni ng'ato ka nyalo bedo gi talanta kanyo to talanta neno gimo nyalo timo go ka ng'ato komako bade nikech samoro en ng'ama chielo mong'eyo mopogore gi tok chiel mar skul no onge. Koro kanye manyaka koro sirikal donje to gi jokanyo mamoko e sekta mar tugo donje to gi telo mar skul be donje. Ing'iyo Agai Secondary japuonj Akoko masani principal. Akoko principal chalo coach. Ineno ka ne ane pap kacha throughout sakasa mar Agai magiko neno ka Agai ochopo kama ochopo kendo odhi kodgi tieng' ka tieng'. Tinna ka Akoko ne osegolo jotugo machalo Noah Beach gini machalo Blackberry gini mago te jomo sugo ke lwete Akoko. Kano bira Agai to go kwan ni kora Agai ka samoro somo osebedo kwa chopo rang'eny makama. To samoro skul ni ochoko nyithindo mantiere kore kama samoro nok oyudo nyalo mar somo ne nitiere kiwango ma opogore. Samoro nitiere rekni mar ng'ato mar chuo kwante to samoro nitiere machielo mok chuo kwante ta kindi nitie gimachielo monyalo timo maber. Odhi ofwenyo ni kare nitie adhula be nyalo go e skul ka. To fwenyo ni kopogore kod somo bende wangiso nyithindo gi mondo somni. To talanta mar adhula mantiere e Sondu kato gi wenge mamoko mawuok alwora kagi do wanyalo kawe motegno. Teneno kogolo skund cha ma kikiano donjo higa mag 2023 otere nyaka level mar county to chako otere kendo e level mar county 2024 higa mokalo sane no otere nyaka national menno kaka ma national kanyo kuonge maka Garissa girodho gonde ochiko. Koro nyisi ni rang'iny mar tugo ok ochuno ni bed ni in skul ma national kata extra county kata mana skul mar kor gweng' mineno mochak matin no. Kaponi nitiere gimiluongo ni goodwill mar telo mar skul telo mar gweng' kanyakla to gi sirikal to kang' pod inyalo mana go. Wachiw puoch gi paka poka weyo. Akoko bench manotayo tim cha nyaka kama koro gi Akoko Agai bench manotayo tim cha nyaka kama gichope cha. Akoko principal
Nitiere nyako mane wasomo godo e mbalariany, iluongo ni Nelia Wino. Ang'e ni ineno ka pichni nene luorore oko ku, ang'e ni samoro ji e penjo namba ne.